migago kagi kacha ngichuelo kod mano mar oimore Santa welo Sharon Ongao kama dibero kae ka otwa kendo kelo twa kotenre kod chal magweche mag thieth pacho kae aniga Clever Soluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango medendo Ramogi TV oreti masani. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Ian Okinda, mkazi wa Nanyuki. Uhusiano wangu na Shabiki sasa niko na zaidi ya mwaka moja. Na leo na furaha kuwa nimeibuka kuwa mshindi na na furaha zaidi maana nimeshika pesa ambazo sijashika maishani. Pesa hizi vile nimepata, mwanzo nimeajiriwa ila sasa hii nimepata mtaji wa kuanzisha biashara yangu. Ningependa kujifungulia mkahawa niwe nikihudumia watu nikiwa nimejiajiri mimi mwenyewe kuliko kuajiriwa. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Devika kamoro chiel kanyuola nete gin jokuoge madongo kapo ni nitie ng'ata kanyo mawinja asai ni konya please ingine no kawan one take a strong connection wachna kuma doli mamsintie sani nango halin ini wuoyo mana ka gima doli en osiepna ma en kapoko dhi kamoro amora nyako kwaya thuolo mar wuok waya anang'ei maber adoni wachna kuma doli mamsintie. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. My brother, checking story flani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Lwedo Chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Poko pogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ongao. Kick by. Ramogi. Regulation occurred through Gimilugi public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro maintiere godo.
wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, Manera Mogi TV. Ticha beach ka ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba Luo benga kaachiel koda jawa maliet kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo kapela nako ni wangne ka wadokocha nyaka wang joy mari mar Ramogi TV Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawa choni Ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Negin sigendni lakini aningeni samini bazuma ze najichwadi tu Yeseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olena ni chiega to jonyargi koro nobi momaya olega Ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag Joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wandiki nyusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno.